Abo ro kora chika biro karga ngena na biro ire mar mondo mi karate tiagi thuolo ni man. Warango weche mag ODM kaka wasebedo kwang'ie chien kacha. Pod adok mane wachna ma chako godo ni ODM ging'i odgi mondo gilos odgi ni endi obed gimoro achiel. To nikech king'iyo koni koni ni ng'amo yie wuok ka onge. Ng'amo yie wene wadgi timo nade onge. Now ka ywaruok ne dhi kako dhi ni endi to onyalo ketho nwa wan kaka koro wan jomosiepegi mane waseng'iyo kaka wadhi. Mar ariyo en ni ODM nigi demands moko magiwacho koni koni ne japiny dala kujo kaka koro kama wae karachuonjwa. Gima duong' moloyo lemo midhi pog malo kaendi en dongruok. En dongruok mane madhi biro nwa ka wariwore gi ODM. To en dongruok mane ma sirikal His Excellency Dr. William Samoei Ruto dhi miyo japiny. Dongruok ni endi ema miyo sani koro japiny chako loko pache. Ma wache kaka piny chien kucho ni okapu mar William Ruto dhi pong' didek kamara kore kach aywara goro mochak pong'. Nikech gik mosetimo ne jopiny kaka luwore kama. Omiyo jowa ma jo chama mamoko mar ODM gibedo kanyakla gilos wach odgi no bed makare mondo mi negotiation mane wasechiwo nafas marwa ni wan wasechungo wuodwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto no dhi negotiate on our behalf. Gimbende gilewalwa line no maber mondo mi gini endi odhi otimre mondo kiny wabede sirikal gimoro ang'owa sirikal achiel mar broad base waniendi kwa luwo yor mar coalition kama ne baba wewa. Ing'eyo en ni baba notemo gi yore duto te mondo mi obede sirikal kata mondo mi oriwre gi sirikal. Ineno ko oriwre gi Moi ne ok odhi maber, oriwre gi Kibaki ne ok odhi maber, oriwre gi Kenyatta ne ok odhi maber. Nyaka Dr. William Samoei Ruto ne jothurwa piny lokore. Piny lokore ma king'iyo kuonde moae ka wuoyo kata mane karachuonjwa iyudo ka weche mag stima gi koro dwa chako donjo kanyo maber, weche mag barabara mano osechung' donjore, weche mag administrative units gi mag DC chief ka ng'ogi nigi medore, gik moko dhi nwa maber. Omiyo ang'e ni kwa dhi maber gi sirikal ma wantiere go ni gima luoro go jo UDA dhog gi piago onge dhok mopiaka. Awacho gima nie ground manenore. An awacho gima neno kara koro karachuonyo. Jo karachuonyo neno gik ma wacho gi maka kariambo negi to gibiro nena kiny gipenja. Mato ok ja karachuonyo to nikech adaka mano ko wach mari mugi nitie ote moro kama ngasomo katiyo rot ne an sawa ka ne mara to sawa iwacha kamae ma an mai kawuok Mabe yes twak ber wan gi CS mar omenda John Mbadi to kata gima osekelo Mabe ka onge broad base ni konyo mana jotelo go nyiri 30 awuok kata diro wakili miao ka ing'eyo sama koro wantiere kanyo ne wan gi sirikal matiyo gi jok mane tiyo mbele ka. Sama ne wakelo John Mbadi ni endi oseketnwa pesa e budget mar gik monego bed ni timo nwa mi winjo kata ka orero confirm ni ring roads gi endi pesa gi osekete ang'owa e budget. Weche mag stima gi pesa gi osekete e budget. Ok gin gibitimo ni tap to donjo. Ma endi timore mana nikech atade ni kache budget committee to chwalo ne Mbadi to Mbadi kete pesa kanyo to pesa timo nade pesa biro beduru mana mos gigi dhi matiekre ma sani onge project moro amora kata chiel mane sirikal ochako madhi chung'. Erokamano mane wacho ni e power mane power ma wadwaro mane power midwaro wakili miya wantie